gik ma Shemotho wacho. Ayie gi Shemotho ni jasiasa onego bed ni kapok indiko manifesto tiwinjo japiny kaka nasewacho cha. Nikech iyudo ni kuonde moko nitie gimoro miluongo ni affordable housing moger kuonde moko Kenya ka. Tiyudo ni kuondego kidhiye to jopiny makanyo wacho ni wan gino madebernwa kitimonwa en kata ng'iyo ni osiptal makaeni botiyo bwanyalo kata yudo yath. Kidhi kuonde kaka madala ka yudo ka ni ng'eny ji nigi mier, ng'eny ji nitie gi kuonde ma gidakie. Koro giwacho ni sirikal ne nyalo timonwa wan kaka nwadwaro nolosonwa osiptal nikech osiptal ni e pek ma wan godo e dala ka mohingo kata wach ot. Wan waonge gi tabu mar ot. Manyiso ni sirikal ok nodhi kata mondo winj ane ni jokata ne dwaro ang'o kabisa kabisa. Koro adwa yie kode ni nyaka iwinj japiny to jopiny bopogre. Jopiny ma Nyakach nyalo bedo ni gino ma gidwaro pogre gi jogo ma Kisumu Central. Koro kata ka chung' ne kamanyo kom mar women rep kaka manyo ni nyaka winj jogi nikech dwaro gi opogre. Kata kidhi e wach mar education gi mar puonj ibo yudo ni gino ma ng'at moro seche moko en mana bridge ma nyathini nyalo dhi godo skul mane e lamo ma en godo ni mondo nyathi oyud kaka dhi skul to ng'at moro en nyathino osedhi skul maybe en school fees koro nyaka iwinj jogi te. Sharon kamoro chien kanyo ni wacho ni josiasa riambo potit. Mano to apa ni wacho adier nikech nitie josiasa moko oko kae ma adiera riambo potit. Nitie kata moro sani ma wamiyo nickname moro waluonge ni in 6 months. In 6 months. Adiera onyisowa gik mang'eny ni e dara auchiel mabiro to kwang'iyo to gigi onge to kwachako wadok e manifesto mano miyowa kata waneno ka gimoro iluongo ni lack of political goodwill. Ineno kaka wan kaka joma mine wach mar telo ni osethagowa sana kendo telo mar siasa osebagowa. Tineno ka manifesto kata nondik ni jogo mamine idhi miwa gimiluongo ni 2/3 gender rule kendo idhi miwa go kendo koken ka elective kendo appointment idhi miwa. To mano ndiko gine manifesto sani kwang'iyo cabinet ne bende wacho ni mono dhi miyo 50% mar cabinet. Mano ok otimo to kata 2/3 ma en sheria ma Kenya ok otimo mochuno ni ma jomoko nyocho dhi e court mowacho ni cabinet mar Kenya sani ok en kaka onego bed ni entie ma court nyocho ong'ado wachno mowacho ni akato rach losuru. Koro wacho nang'o nitie gimoro miluongo ni lack of political goodwill nikech seche moko kipenjo jatelo ni nang'o gini nindike manifesto to gini ok itimo to nyisi ni budget kama but nitie moko ma kan kang'iyo gi wang'a taneno ni ng'ani ok dwa mana timo gini adiera dwa timo gini nikech kaka wach 2/3 gender rule mar cabinet mata ng'ama ne dwa timo gino to time atima. Kwabiro kende weche mag budget ng'ato bo nyisi ni adwa loso nu ndara adwa timo nu kama to king'iyo budget tineno ka gino monyisi to onge budget. King'iyo budget manokadho kata sani tichaki winjo ni nyithindo madhi e skul mar university ni koro bo dhi to somo nono to king'iyo budget to pesa no ok oket kanyo. Manyisi ni ng'ani riambo kotit ng'ani tugo mana gi wi mondo oteri gi rieny. Jomatindo wacho ni unanipeleka na rieny oteri gi pi. Kwachako wang'iyo kendo weche mag gine ma budget bedo relevant gi gino ma ng'ato dwaro. E gimomiyo anyisi kendo aluongi akwayi Sharon ni chieng' moro Nyasaye koyie tiluonga koro ka naseloso manifesto mondo koro wawache ni manifesto na mar Kisumu County ni en ang'o. Awinjo ka owadwa Jared Oundo wacho ni en oseloso manifesto koro akia ni en to obo pimonwa nang'o lakini wabo gomba kanyo. To asewacho ni an be achung' e tok Edwin Sifuna mapok oloso manifesto ne mowacho ni pod wawuotho e Kenya kae mondo wawinj ni jo Kenya to dwaro ang'o mondo kwaduogo ni waloso manifesto to walose ni mae gima japiny dwaro titiyo gi experts ok dibed ni in ibere wach tedo ibere wach fwambo gi keyo ibede wach puonjo ok inyal bedo kamano. Koro nyaka iti gi experts mantie kuonde mopogre ni mondo ilos gini mondo obed gino maber. Katieko Sharon taneno ni kamoro kendo be monego bed wang'iyo en chama ma wan godo gi nikech jotelo iyiero gi chama. Tiyudo ni ka giseloso manifesto to ka gidonjo kata to ging'ikni to ok gitim kaka ne giwacho. Be wanyalo bede gi repercussion moro ma kata ORPP nyalo kata ng'ado political parties fund magimiyo political parties mondo gino mag chama no ahidi jopiny no dhi timo mondo gitim ne ji. Nyaka be wabed gi evaluation kaka nawacho cha sani mbaka moro chako gore ni juma mabiro wadwa timo gimoro ni Vision 2060
to wadwa gomba kamar Vision 2060 kapok wabede piny manie kata ni Vision 2030 cha to wachopo kanye waseringo gi wachno mwatundo kanye ere kuonde ma wanyalo wacho ni mato wayudo tik tere kama pod wanyalo wacho ni kato pod wan gi rem waywa e soksi ok dak wabukre kendo ni en manifesto tok manifesto gimo miyo japiny moro owacho to yie kode ni seche moko jo siasa ochalo ka gimo ka manifesto mowumo godo wang japiny mondo japiny kik penyo kapok itiko kata penjo ma to sekel moro marumo wang'i onego bedi wa evaluate ni to mano wacho moro cha to wachopo go kanye mondo kore kwa yudo kaka wado sudo mbele erokamano ahinya dan mana mapiyo kapok aloso gi Dr. Jared adu mondo adwokane gima